wach nondi kendo lal godo gi jonjore moko ma chich ni gin kweth njore mag Al-Shabaab e gweng' Mailwak kendo chomo kodgi aluora ma Lafi, kaunti man Mandera. Moyange gi jawache lo obila Michael Mushiri moyango ni ruodhi 5 pod imanyo gi obila mar ng'eyo kama dine beni jonjore go lale kodgi. Okinyi mar Sariyo, ruodhigo manori koni nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore ma ichich ni gin kweth njore mar Al-Shabaab nochungo nyamburko margi kido mar Ultra Wagon mana kilomita 23 kaoya Elwak kendo omayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburko no ka gichomo tong' piny Kenya gi Somalia. Jawache lo obila Michael Mushiri olero ni nitiere apisa manosiako tima pedha to kaluwore gi lach mar aluora manotek gieno pok gido ruodhigo kamenyo makamano pot dhi mbele. Kama chiefs inaonekana kama kidogo wanafuatwa na motor agency team ambayo imetoka pande ya Kenya, bado inafuatiliwa, lakini ni kweli machiefs ni 5 ambao waliweza kutekwa nyara na hawa magaidi ambao wanaaminika kuwa ni kutoka pande wa watu ya Al-Shabaab. They got a vehicle that was carrying some chiefs, 5 of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting. And then they stopped the car. We are told that they forcibly took control of the car and managed to speed off with all the occupants. Ruodhigo gin kaka ruoth ma Wargadud location Hassan Kulmia, kanyakla jalopne Indiari, ruoth ma Chachabole location moyangi gi nying mar Hachi, ruoth ma Wargadud East location moyangi kaka Adou, kod ruoth ma Kuramudo location moyangi kaka Abdo. Lieko ni ruodhigo no winjorom gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare jumani e alwora mar nyanduat mar ugwe mar piny Kenya kama igeno ni obiro limo kaunti ma Mandera, Garissa kod kaunti ma Wajir. Bang' jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi bago ng'anyo nyaka e afise mag duol